Oimore nya kwaramogi ma chiegni hen chieng' tich abich ma bende tarik 13 dwe mar ariyo higa mar 2026 odong' odiochieng' achiel kende. Kia ni chakre kawuono kata kiny odonjo odiochieng' mar jogo moherore. Kata kamano kapok wadhi odiochieng'no, Ramogi TV kuni weche manyien chenro mar ang'ich welo. Wantiere kod mathoth ma waikoni, omiyo magi e weche maomiyo pek. We will identify any of the heads of institutions that will have registered related errors for appropriate disciplinary action. Ikruok ne penj madongo ma higani chakore ayanga dweni ka migawo mar somo golo siem mager ne jopuonj mabiro rem chiwo kata chiwo nonro ma ok ler mag jopuonjregi. The seat of the Deputy President is not negotiable. It has to remain with Professor Kithure Kindiki. We can lend them Kithure Kindiki to be an ODM, and he can still remain as the Deputy President of Kenya. Kanyo mag UDA omako ni Kindiki ma nyaka bed jalup jatend piny yiero manyien ka giseyo jokanyo mag ODM malieko ni gidwaro komno. Kata obedo ni wuoche gavana marwa ne dongo kaka jakom mar Homa Bay County, ka watiyo kanyakla to bende wapuonjore gi gavana guide kaka onego watim, to chama dhi bedo motegno moloyo. Yod bura Homa Bay Town Peter Kaluma yier kaka jakom duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay yiero mane otim e yor winjruok. Yakoromogi ntiere kama kare, wantiere kod mathoth ma oikoni. Laiwa duto mag tudruok oyaw kendo nyalo orna ote machuok 2-3-0-1 e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Wagombaka nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaloko marwa en Liz Otieno. Bed kode chakruok nyaka giko. Kama chako gavana kaunti mar Tharaka Nithi okwede malich duond bura mar ODM idwaro margi madhiro mondo mi omigi kom ma jalup jatend piny e twak mapod ok ochakore matiyo kanyakla kod duond bura mar UDA. Mudhomi wacho ni komno nigi wuon go mosetiyo makare kaka jalup jatend piny Kenya William Ruto kanoloso chuka iko ma jagoro ma jagoro kaunti no Priscilla Murada Mjuki. Wacho ni kom mar jalup jatend piny ok bi ketie mesa e kinde twak. Omedo ni ka ODM omedo dhiro paro makamano to UDA biro miyo Kindiki thuolo mondo mi odonje duond bura mar ODM kendo med mana mako lemo ma jalup jatend piny. As far as we are in broad-based government as one government or broad-based government, the seat of the Deputy President is not negotiable. It has to remain with Professor Kithure Kindiki. However, should the ODM really insist they have to stay in broad-based government and want that seat, we are willing to make one very, very simple compromise. Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be an ODM, and he can still remain as the Deputy President of Kenya. That is the only compromise we can make. Ka pod wantiere weche mag siasa, jod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma yier kaka jakom mar duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay e yiero mane otim e yor winjruok kod komiti ma biro bedo kata chenro mag ODM e kaunti no. Jotelo mane oyier e lemo mopogore mag kaunti no singo biro tiyo kanyakla mar tego ODM e kor gwenge makono moteo ne yiero mar higa mag 2027. Jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay kata County Coordinating Committee ne otimo yor winjruok kata consensus kama jochung' ne oketo winjruok e kindegi mar pogo lemo mopogore. Chenro ma kamano mano time e boma ma Homa Bay. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma ne oyier kaka jakom duond bura mar ODM e kaunti ni ka iluwe gi jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti Richard Ogindo. Jatend mine mag ODM ne oyier Pamela Odera ka jaod bura ma Kabondo Kasipul Dr. Ivo Bara ne omi lemo mar jagoro. Kata obedo ni wuoche gavana marwa ne dongo kaka jakom mar Homa Bay County, ka watiyo kanyakla to bende wapuonjore gi gavana guide kaka onego watim, to chama dhi bedo motegno moloyo. Koro ang'ata achiel ok anyal pong'o tiend national chair marwa, ta adwa kwa jowa kendo giseyie ni wadhi keto sanja ka sanja to wadhi riwo tiende wa te
kane gitwak gi jofwamb weche bang' yiero margi. Jakom ODM e kaunti ma Homa Bay Peter Kaloma gi jagoro Dr. Ivo Bara ne okoni ODM pod biro medo bedo motegno, kama ne gimedo seyo jagoro mar ODM North-East Edwin Sifuna kuom ne tero ODM e doho bang' kane osegole komeno. E wakwayo wadwa Sifuna ka pati osekoni ibedo gi wasikwa, wetero pati e court duoge chama. Koro an adwa wachonu kendo adwa singo ni sekretari muyiero ni kata kunene be uyie kendo aneno kane useyie ni ma e ng'ama nyalo wacho kendo lero wechewa maonge loko kata chiel. Jaod bura mar Angwe Dr. Lilian Gogo gi jalop jakom ODM e kaunti ma Homa Bay Richard Ogendo ne okoni sani koro gidwa keto maino margi e tego duond bura mar ODM e kaunti mangima bang' kane oseyiergi. Kendo watimo tegno mondo come 2027 wabed gi 100% response on all elective positions. Ka jotelo mamoko ma bende noyudo lemo ne ojiwo ndikruok e duond bura mar ODM kod jiwo rowere mapok okawo opande mondo otim mano motelo ne yiero mabiro. Kaka joma mine wabiro wuok oko kendo wabiro wuotho door to door mondo wamany ombulu ne jowa mondo wane ni party ji orejista. Sama jakom lando injili e national level, sama koro jakom linda ground e national level, one day as officials wadwa linda ground e county ka. Mar ariyo ne yudhe mano biro kamo biro support amo yiera jatelo. Akwaw ni I'll not let you down, adhi chung kodu, abed kodu gi marachiel. Mogik ne yudhe, akwa yudhe te maonge ID, kauru ID, one more ni ground. Jotelo moyiero ofis ODM manyien e kaunti ma Homa Bay kaendi osingo matiyo kanyakla kendo ne duond bura mar ODM omedo bedo motegno motelo yiero maduong' bago pacho kaendi higa manyien. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kamati moriwo mag piny owacho motenore kod weche uchumi IBEC ma ichwe kom kod jalup jatend piny Kithure Kindiki ogolo chik ne migawo mar omenda mondo ochiw shillings bilion 2 mabiro tayo chenro mar konyruok manono e yor nyuol ne mine kuonde thieth mag level 2 kod 3 mag piny owacho e Kenya mangima. Okang' ma bende gigoyo mageno tego chenro mag thieth e kinde ma piny owacho bero chenro mage e sekta no. IBEC bende oyango kenge mag gisegoyo weche mag thieth ne Uganda duto mano UHC kar bedo ni moko kuom jo Kenya osebedo ka goyo kendo seyo chenro no kuonde thieth ma ok tin ne 1287 ma itayo kod piny owacho mag counties. Omi chik mondo mi ochwal nonro makare mag account mag bengi mondo mi ochulgi gope gi mantiere. Migawo ma thieth kod bende oyango ni kwayo mibiro keto baonge boke moteno gi makare ibo ket tenge. From 7 million in NHIF to now 29.4 million Kenyans. We are moving towards universality. If we can keep on increasing that space into 40 million, then truly we can say we have a universal healthcare program. Both health and finance, to provide us with accurate, verifiable details for over 1,287 health facilities immediately. We want to clear these payments by the end of this month. The holding of hay or livestock feed within the county be given priority for offtake by the national government, because that will also inject some liquidity into those counties. Wadhi weche mag penj ndikruok ne piny madongo ma higani chakore ayanga dweni ka migawo mar somo ogolo sim mager ne jopuonj mabiro rem chiwo kata chiwo nonro ma ok ler mag jopuonjre. Simfros Okinda miyo ler. Migawo mar somo osechako keto ikruok ne piny madongo mag KPSEA, KJSEA kod KCSE ma ibiro tim higani. Duol matayo chenro mag penj pacho ka NEC olero ni giseketo ikruok makare ne chenro mar ndiko ayanga jopuonjre mabiro chakore kod dweni kendo dhi nyaka dwe mar adek. The registration dates for KPSEA will run from the 16th of February to the 16th of March 2026. The registration period for KJSEA will run from the 2nd of March to the 31st of March 2026, while the registration period for KCSE will run from the 16th of February to the 31st of March
2026. Schools are expected to upload registration data and complete the registration process within the timelines stipulated. Koyango thuolo machakruok mar ndiko ayanga jopuonjre, jatend migawo mar somo Migoso Gamba ogolo siem ne jopuonj mabiro rem chiwo nonro makare mag jopuonjregi. There have been cases of learners who have suffered because their heads of institutions uploaded erroneous data by, for example, as the CEO has indicating the wrong gender. Some learners were not registered at all. These errors unduly and unfairly disenfranchise our learners and also expose the government to serious legal risks, and we have to avert them at all costs. For the 2026 cycle, we will identify any of the heads of institutions that will not have registered or will have registered related errors for appropriate disciplinary action by the Teachers Service Commission. Mano malera non jopuonj eneko yango thuolo mokwongo chiwo thuolo ne jonyuol mondo chuo wang'gi non jopuonjre tok ndiko makamago mondo gine ni onge makosa mora mora mobetie. We will have an opportunity in the month of April for parents to confirm, one, whether their children have been registered. When the children break for the April holidays, we will have completed the registration process. So any parent with a child in grade 6, grade 9, Form 4, or grade 10, they should first ask their child, were you registered? And then we will provide a platform where the parent can log in and check, one, whether the child has been registered, two, whether the names of the child have been entered correctly. E okang' mokwongo, nek dhi nono winjo ma jopuonjre mantiere grade mar 10 ka ikruok ne piny makamano bende nek lero ni dhi maber. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Maukumo kinde ma pacho ka kod jopuonjre mag weche chike obago ng'anyo ka gijwago rocho ratichgi e kuondegi mag tich. Giwacho ni karabiro ni gisechwalo ng'ur margi ne riwruogo kinde pok okawo okang' makare mar konyogi kendo ginyal dhi nyime. Ling kaka Efinya Kidilero tend riwruogo kinde mapacho ka LSK lero ni nitie komiti marango weche makamago kendo gimiyo pek midhiero ma okinde kadhe. En ng'anyo ma obagi masundo riwruogo kinde LSK kotenore kod lipode mag rocho raticho kinde kod jopuonjre mag weche chike pachoka. The legal profession is built on justice, dignity and the rule of law. Yet for too long, many advocates, especially young advocates and women, have been forced to choose between their careers and their dignity, forced to endure advances, threats, exploitation, and silence just to survive in chambers, courts, and institutions meant to protect them. Sexual harassment policy mar LSK manoket iga 2019 mondo ong'i olok kendo mondo obed kagima onyalo cover jok matindo, onyalo cover jok mapod nitie e school, onyalo cover jok mamanyo pipile jok kocha. Ng'anyo makamano ne obagi nyaka kanyo mane apisi mar riwruogo kinde. Kata kamano onge tend riwruogno mane giyudo kanyo. Kata kaponi giloro kae to ne ber ka wayudo jok ma romonwa kendo winjowa kendo gikweyo chunywa nikech en wach malit ahinya ni gini omako kinde duto. Kuna wanawake pia ambao wanadhulumu young lawyers vijana. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Mnajiita kina mama, mnajiita watu ambao mnachunga watoto wenyu, lakini kule kazini mnataka vijana wadogo wapande kitanda. Dwacho kinde go kaachiel kod jopuonjre en mondo riwruogo kinde omi pek ng'ur ma osebed kichwalonegi wirani mago gik mathiro tijegi. Wawacho ni no to sexual harassment kuom the girls gi jowuoyi. We want sustainability for the young okil kae. Koro emomiyo wabiro kae kawuono in solidarity wacho bringing our demands. The Law Society has received a few complaints from members of the Law Society regarding sexual harassment as well as bullying, and some of them touch not only on professional misconduct under our policy on sexual harassment and anti-bullying, but also fall within the ambit of criminal
law. E duoko mare, jalup jakom mar LSK Mwaura Kabata olero ni nitie komiti ma e bwo riwruog LSK marango weche makamago kendo machiwo yo mowinjore lu. The Advocates Disciplinary Tribunal is the tribunal that is set up and mandated to receive these complaints and action them. By actioning is to call not only the persons who report the complaints, but also the persons who are named to be the perpetrators, who are advocates. Omedo ni gitiyo maneno ni LSK oketo lai makare ne okinde duto kod jopuonjre mag chike lai mar chiwo lipot e wi rocho ratiro ahinya to e kuondegi mag tich kaka yor keto alwora mowinjore mar tich. We are in the process of establishing a working committee on sexual harassment and anti-bullying. We will be receiving this information, and the policy confirms that the information is received confidentially without having to give the victim a moment to relive that experience. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Doke weche mag siasa, jotelo masiro lwedo piny owacho ma Manywanda goyo tache kaunti ma Nairobi kendo jiwo gai mar ODM Oburu Oginga mondo dhi nyime gi rieyo duond bura mar ODM kendo nyiso jogo matemo ketho winjruok mar ODM kod UDA. Jotelo go po piny owacho ma Manywanda kuom kelo dongruok e gwenge duto ma pacho ka kaachiel gi riwo jo Kenya duto. Chris Owino nigi lero. Auka mar siasa kod tungni dhi nyime kod yiengo duond bura mar ODM, jo siasa masiro lwedo sirikal mar Manywanda owuok oko mar chung kod tend ODM. Jo siasa mawuok e duond buche mag UDA, ODM kod Jubilee odok ne ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga kendo jiwe mondo odhi nyime gi yweyo ton mbui e duond bura mar ODM. Nawaambia Oburu Oginga, you are a new broom in ODM. You must take your rightful position. ODM is now the minority party in the National Assembly after the collapse of Azimio. Because Azimio has collapsed, I want to ask my friend Dr. Oburu Oginga, achukue buru mpya, afagie wale watu ambao walikuwa wanahudumu katika kamati chini ya Azimio. Yule ambaye anahudumu kama deputy minority leader chini ya Azimio, sababu Azimio imekufa, ODM should whip all of them. Kwa wale wanaomba wanataka viti ya hapa, tunawaambia Daktari Oburu Odinga ndio mzee ataweza kwenda kule North Eastern, kule Coast, kule kwa Maa community, kule Western, na wale wazee wengine watamwangalia waseme kwa kweli huyu tunaweza zungumza na yeye, aketi kwa meza atuombe kitu. Sasa tunaambia ndugu zetu, bado sisi tunafaa kujifunza jinsi baba alivyotuambia. Jotelo go ma oting'o jaod bura mar kaunti ma Nairobi Esther Passares, jaod bura ma Kadara George Aladwa kod nyawadgi ma Dagoretti North Beatrice Elachi ogode bende sirikal mar Manywanda kuom riwo jo Kenya kaachiel gi chwalo chenro mag dongruok e gwenge duto ma pacho kae. Tumeshikana chama mbili zile kubwa hapa nchini Kenya. Chama mbili zile kubwa hapa nchini, UDA na ODM. Na sasa wapinzani wetu wale wanataka kupambana na sisi wanahitaji maombi kidogo, kwa sababu sijui watapenya vipi, sijui watapitia njia gani kupambana na sisi na William Samoei Ruto. Siasa mag Nairobi bende okodong chien e kinde ma George Aladwa onyiso duond bura mar UDA mondo wene ODM kom gavana ma Nairobi e bwo winjruok ma yiero maduong' mabiro. Sisi kama ODM ta support Ruto for president for 2 term. Na tukimsupport for president for 2 term na ni UDA Nairobi governor awache ODM. Sisi tunaomba hiyo kwa unyenyekevu, kwa sababu viti ni kuachiana na viti ni kuheshimiana. Mimi nimesha fanya kazi yangu kwa 10 term, mimi 10 term, so mkinipatia governor Nairobi itakuwa 11 term. Mimi nasimama governor 2027 county ya Nairobi. So wajua sisi kama ODM na UDA we are partners. Tutakaa tuangalie ile kitu muhimu ni kudeliver for the broad based government the most seats. So because Alado amenipatia blessings yake, let me declare here that I shall run for MP in Makadara constituency. Kwa hivyo kila kiti ilikuwa ya chungwa ni lazima iwe chungwa. Na sisi tunaambia Mheshimiwa Rais,
tunatembea na wewe hii safari, lakini tunakuambia mahali baba aliwacha watoto wake usiwatungetinge na usiwaguzeguze, wasaidie wawe hapo. Aladwa ora moni ODPM kod Governor Johnson Sakaja ikilima Esther Passaris to dila rokom od Bramakadara. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Tokido report mar Chris Owino biro bedo kakao yueyo wa mokwongo kikidhi mabor nyakwa Ramogi pod antiere kod mathoth ma ikoni chenro mar michwelo. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Onliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak magoratil piny. One was a gotten opposition. One was a gotten opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ich lachok duong dot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi chenro pod en mar ang'ich welo. Duond bura mar ODM okone kweth masiro Sifuna ni obed motang' ni mar kwethno ema baro chama mar ODM. Director mayiere duond bura no Junet Mohamed okone Governor James Orengo ni kaka omedo siro Sifuna e kaka mbi mare mar siasa medo duono. Walter Nyambaga nigi mathoth. Nyatami kod gwandruok kanyakla kod bayo wach pod medo tedore mokalo duond bura mar ODM kakoro director mar yiero Junet Mohamed okone Governor ma Siaya James Orengo ni odhi odamal ka siasa otame kendo we ketho maino mare koponi ODM nyalo dokie ng'anyo. There are people who take pride in being in the opposition because of self-esteem. Anataka aonekane amepiga kifua. Miaka 35 mimi nilikuwa katika vuguvugu, mimi ndio nimeleta katiba mpya, mimi ndio nimeleta sijima nini. Umefanya yote wapi serikali? Miaka nenda miaka rudi, wewe unataka tukue, unataka uweke watu yako kupizani kwa maandamano kwa barabara. Wewe hiyo yote ulikuwa unafanya ili upate serikali. Si utuletee serikali basi kama wewe ni bingwa. ODM okoni ok gibichiko itgi ne jok madwaro mana tero gi Kapernaum e kar chomo Singapore kod Kanan kama dongruok opote kachadila kod morkich. Injia ya maandamano, injia ya maafa, injia ya kuharibu vitu yetu, injia ya kuangamiza watu yetu na kuhangaisha hawa hapa duniani, hatutakubali. Kama wewe unaona unataka kuwa upinzani, weka kando. Sisi tunataka tukae chini na chama cha UDA kwanza. Baada hiyo ndio tuongee na vyama vingine. Na hii safari yote tumekuwa katika opposition. Ingawa tumekuwa tukishinda uchaguzi, nyinyi mmekuwa mkipigia baba kura, lakini mwishowe hatujakaa kwa kiti ya serikali. Mara hii 2027 tumeamua ya kwamba kama chama haturudi tena mambo ya opposition na wafuasi wetu. Kama viongozi wenu kuanza mazungumzo na chama cha UDA President William Samoei Ruto.
Ukitaka kwenda kutafuta ndoa, unaangalia yule ambaye kwamba tabia zinaweza kulingana zaidi. Jagoro mar ODM yor ko jolo Catherine Numayo kod jakom ODM Gladys Wanga koro konigi sani gin mana kod wach achiel mar loyo yiero maduong' kombe duto kendo dunyore kod duond buche moko maketo korgi kod ODM. Na mimi sasa ni katibu mkuu wa chama cha ODM na sitingishwi. Nimesikia nimeambiwa sijasoma, na sisi kile ambayo tumesema tutazungumza na kila mtu, lakini hatutazungumza na wale ambao wanaeneza ukabila, wanaeneza ubaguzi, wanaeneza chuki na wanaeneza kugawanywa kwa Wakenya. Na raundi hii tumesema pia ya kwamba sisi kama chama cha ODM hatutaki kurudi katika opposition. Ama kuna mtu hapa ambaye anataka kurudi kwa opposition? Si lazima pia si tuwe katika serikali. SG, wewe shika kasi bwana. Wale wanakaa wakizungumza huko washatisiwa na mama, kwa sababu mama akishika uongozi hata maji huwa yanakuwa ya mlima. Kweli urongo? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi gwenge ma kadho na mchumbi anyola miyo moro mowuok Shanzu Mombasa. Mano witonge mane piny Lebanon dweche ariyo mokalo. Koro ywak ne piny owacho mondo miyo jolgi e yor kelo ringre nyargino e pacho ka. Ywak makama ne gichwalo kalore gi pek magikoni gikale ahinya ni mar miyo ne rik oweyo tij ot kama ne utie. Kendo ne koro ne mana ng'ama manyo kibarua e pinyno. Joja oko miyo ler. Gweng' Mashanzu Pendua e od bura ma Kisauni Mombasa. Kae ne wayudo karumbi mar lit kod kuyo kwa kwanyuola mar miyo moro mane wito ngimane piny Lebanon kuma ne udhi manye tij ot. Kae familia mare kotelne kod jaode Mwero Ngala koni nyaka ne otho dweche ariyo mosekalo. Chenro duto magisetemo mar kelo ringre dala osebedo kagore e Luanda. Kapata habari hii Novemba tarehe 24 kama amevamiwa na wenzake, ameumizwa kichwa. Sasa nilivyomtafuta siku hiyo ndo tukazungumza, mimi na yeye alikuwa hawezi tayari kuongea. Kama siku ya pili yake nikaambiwa amefariki. Sasa hii inaelekea miezi miwili. Tumejaribu kufuatilizia vile mwili utafika hapa Kenya, lakini tumegonga mwamba. Hatujapata njia. Tumefuata makansela, tumejaribu kuuliza majirani, marafiki kama tutapata msaada, lakini kila kitu kimefungika. Wasikia vibaya sana. Watoto wanalia kila siku. Baba mama yuko wapi? Kula sisi wenyewe ni shida. Saa zote utafikiria atakuja lini? Saa zote utafikiria tufanye nini? Tunachanga mchango kidogo lakini hautoshelezei. Ambao hawa kubwa ndio kutusupport. Pek gikoni biro ni mar ne weyo tich e dala mane otiye kaluwore gi midhieche mane okale, kendo koro ne en mana ng'ama goyo kibarua e kinde mane masira no juke. Ywak gi maduong' koro en ni piny owacho donjre wachno mar jologi e kelo ringre e pachoka. Wanasema hakuna embassy ya huko, sasa wanatumia embassy ya Kuwait. Sasa kila siku tunaambiwa tusubiri mpaka leo. Kwa hivyo tungeomba serikali ingilie kati haya maneno, tuwe tutapata msaada, tuwe tutasaidika, angalau huu mwili uje nyumbani, uje uzikwe, kwa sababu watoto kila siku sasa wanauliza mama atakuja lini. Mara mwisho tuliongea alisema mimi karibuni naja nyumbani, lakini safari ya kuja nyumbani ndio hivyo haijafika mpaka saa hii. Alifariki ikiwa tulikuwa tumeongea akisema nakuja nyumbani, na ndio hivyo sasa nyumbani hajafika, na ndio ni kifo mpaka saa hii bado hatujapata njia ya kumleta nyumbani. Komachielo ne bende gikwayo piny owacho mondo miyo tim nonro matut ewi tho mare bang' yango ne ywaruok mane obedogo gi jowetene ema chal ni ne okelo tho mare. Hatuna msaada wowote, tunataka mama aje Kenya. Na yule alofanya vile apate adhabu kama vile alivyofanya. Serikali ichukue mkondo wake, ichukue sheria yake, tujue amechukuliwa sheria. Manaka nasipochukuliwa sheria, kesho tena atafanya jambo kama lile. Ningetaka sheria ifatilie kulingana na huyo mtu pia ambaye amefanya hichi kitendo, kwa sababu pia ni Mkenya na yuko huko Lebanon. Justice ifanyike kwa huyu marehemu, tupate haki yake pia, hata kama yuko huko, hata kama atakuja Kenya tupate haki yake hivyo hivyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadhi Migori,
chenro mag gedo mag ute manengo gi yot mabende ong'ere kaka affordable housing project migero kod omenda maromo silings bilion 1.1 ochakore kar chung'o bura ma Awendo. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko kod jod bura ma Awendo ne otelo e chenro mar chako gedo no. Gedo ma utego manengo gi yumo chakruok mar yawa yanga kod gavana ma Migori Ochilo Ayacko kaachiel kod jodbura ma Awendo Walter Owino en chenro mar ariyo mag ute manengo gi yweyo ma igero kod piny owacho e gwego mag Awendo. Ute manengo gi yweyo gi gin moko kuom chenro mag dongruok ma oting'o gedo mar chirni manyasani kod ute manengo gi yweyo e kaunti ma Migori maromo 32 ma igero kod omenda maromo bilion 28 ka okalo kuom bad migawono ma ochung'ne ute kaachiel kod bombe. Kidwa neno ka piny moro gerore to nyaka gibed gi ute manitie gorofa gi dareche mabeyo gi pi mabeyo. Walter Owino ni wamakorego pi ma Awendo biro ka. Pi ma Awendo Lake Victoria South, pi ma Awendo biro ibro losi makamong'ikorego cha ochopo koni. To kendo adwa ni uchak pangoru, ung'eyo ni samoro wanyalo mana medo wuoyo e weche mag ni dhi gednwa kia jotich. Adwa ni uchak apply, uchak oro kwayo mar dak e utegi. Ka jogi dhi gere units moingo 500, malo kucho bigere moingo 300. Adwa ni utegi uchak ng'iyo ere kaka udwa bedo landlords, ere kaka idwa nyiewo ot ma koro ichak ger kani. Director migawono ma ute kod bombe bade ma Nyanza Jared Bwoga wach ni gedo mar ute manengo gi yweyo ma chakruok mag gedo magi ochakore odiechieng' ma kawuono koro dhi kawo kinde mar dweche 18 mondo korum. We have projects courtesy of leadership elected in this county led by His Excellency Governor here worth 28 billion. A total of 32 ongoing projects, motingo projects a Parga Beach, mag affordable housing, projects a burial, mag institutional housing. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko kod jodbura ma Awendo Walter Owino ne opoyo tend piny Kenya William Ruto kuom kelo chenro mag gedo mag ute manengo gi yweyo kod chenro mamoko e kaunti ma Migori ka bende gi jo oganda gwego mag Awendo mondo koro bed kod ikruok makare mondo koro be nyiew utego ka gedo gi rumo. Awacho ni watiyo maber nikech wan gi understanding and cooperation among or between us. Ang'eyo ni an governor, ang'eyo ni ne uyiero mjumbe ma Walter Owino, ang'eyo ni uyiero President Ruto ma President ma Kenya, to wang'eyo ni un weg tich e yore mopogore. Contractor ambaye amepewa hii kazi wanamit, asante sana and congratulations kwa kupata kazi hii. Wewe ndio unajenga kule na wewe ndio utakuja kujenga hapa. Ningetaka kukuomba kazi ifanyike speedy, kitu ya kwanza. Ya pili ni kwamba wale wafanyikazi ambaye utaandika kutusaidia kujenga hizi manyumba lazima wawe ni watu wa hapa. Jotelo gi bende ne opoyo tend piny Kenya kuom kelo chenro mag dongruok e gwego mag Awendo kaachiel kod gwenge mamoko e kaunti ma Migori mangima ka gisingo tiyo kode machiegni. Mag maendeleo gi to gi mamoko gote nyaka watie atia machiegni nikech sirikande gi chalre gimidwaro mamiyo ji donjo e sirikal en ni wakel maendeleo ne jopiny. In sama maendeleo chopo iri weche ng'amo kia odhi owuoyo gi ng'ama oko maki samoro mako dhoga ka neno ka jomoko jotelo moko larore ni kia gini mar gavana. Ung'e ni japiny ok odich gi ng'ama otimo kiango. An ka gigi nitie kochilo kelo moro wabiro bawre wan mana kanyo kech mago maendeleo. Jogono ma Awendo Walter Owino komachielo e twak mare bende ne okonjo kanyogo mag ODM mondo koro med biro sirikal mar Manyuanda mondo giyude chenro mag dongruok mopogore opogore ka oseyo jogoeko makwedo sirikal mar Manyuanda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kaunti ma Kisumu jagoro migirore ma weche nyithindo kare na geng'o timo limbe kar to nyithindo ma mama ngene alwora ma Kibuye Kisumu kaluwore kod masira mar mach mane muoch mawang'o kar nindo ma kanyo. Jatelo no opogi nindo kod chiemo kama bende ne orango arita ma nyithindo kaluwore kod chik mag piny owacho mar medo yudo arita nyithindo kod chako chenro maneno nyithindo mantiere e kuonde ma iritogi odwoki mar mondo riwre kod familia magi. Millicent Adhiambo Mioler. Kar saa 3 okinyi, jagoro mongirore migawo mar weche nyithindo pachoka
Karen Agengo ne omolo e karito nyithindo mama mangina e boma ma Kisumu kendo rango lal mane giyudo kolure kod masira mar mach mane omuoch kanyo kendo wango od nindo. Kane oloso kod Ramogi TV e kinde limbe makamano, Agengo ne oyango ni kaka migawo mochung' ne weche nyithindo gikelo kony mag gige nindo kod chiemo mondo kony e kelo yot mar rito nyithindogo kalure kod lal makamano. Wabiro ka ne wakelo ne nyithindo gi mattress 58, wakelo ne gi blankets magidhi umorego, wakelo ne gi bed sheets magibo umorego, wakelo ne nyithindo gi mosquito net, wakelo ne gi gik mang'eny ma nyithindo nyalo tiyogo, kata chiemo be wakelo ne nyithindo kae. Agengo bende ne olero dwaro mar sirikal keto lokruok mabiro konyo duoko chien kwan nyithindo e kuonde ritogi e yor tudogi kendo gi familia mekgi kata kokalo e tego jogo manyalo kawo tinggi kaka jonyuolgi. Ma biro nikech kalore kod chike matayo nyithindo pachoka. Nyathi owinjore obed ka rito nyithindo kuom thuolo mar dweche 6 kende kapok otude kendo gi jonyuolne kata ng'ama nyalo kawo ting'ne kaka familia ne e chenro mong'ere gi dho ngere ni foster care kata adoption. We have a plan and it's a phased approach. The phased approach is that the children's department, State Department for Children's Services, is working with these institutions by tracing the parents or the family members of these children. It is a process that involves a lot of talks with the institutions having the children and the families with a view of engaging with them and taking these children back to school, back to their families. We call it a reintegration process. But for children who we cannot trace their families, we have another option of adoption. We call it alternative family care. We are training parents. Jatelo no bange to ne olimo skunde mayudore alwora mar Nam Lolwe e gwenge ma Osiri, Ogal kod Sabako mane kodh pe okethe tat klese iga mokalo gino mane orocho somo e skundego. Agengo ne olero ni gichiwo mabede kod gik mamoko ne skundego mondo weche somo odoge wang'e. Higa mokadho cha ntiere pe moro manogoyo schools kabisa. Koro ntie schools ma roofs gi nokethore kendo ka wawuok ka wadhi e schools mochiko tie beach kocha Osiri, Ogal, Sabako, mago skunde ma wadwa tere mabati mondo wa ensure ni nyithindo osomo. One focus wa marwa kaka State Department of Mar Children, wadwa nyithindo osom, nyithindo kik bed ot. Limbe makamano bende ne onyuolo olemo mar tend kaunti kod piny owacho tiyo kanyakla ka gisingo neno ni e thuolo mar dweche 3 olos chik motegno mabiro rito dwach nyithindo mano Child Protection Policy kaka yor bero arita margi e yo mochwere. Child Protection Policy. Policy no wa discuss ma wayudo ni policy ni no se chak lose to ntie kamane ochunge. Koro wawinjore gi jatelo mar county ka deputy governor Emanotelo meeting no endo kendo ginyiso wa ni dweche 3 mabiro kae bo yudo ka koro policy ni oselosi. Policy ni bo miyo nyithindo iketo negi nyaka budget, iketo negi pesa makoro bo ritogi e Kisumu County kan kech nyithindo chiegni mana nus population ma Kisumu kae kende Kenya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jatend migawo mar ohala Davis Chirchiro koni piny owacho medo keto maino e chenro mage to tieko dhungruok mar osike e dho wath ma Mombasa kaluwore gi medruok mar kwan meli makelo mwandu kaachiel kod mago magolo mwandu e pacho ka. Kane oloso gi jofwamb weche bang' romo gi tend dho wadhno ma Mombasa, jatend migawo no koni kopogore gi tero meli mamoko idhi golo osike e wath ma Lamu. Piny owacho bende koro chano keto makum masinde manono osike oko mar port ma Mombasa. Okoni sani koro fuong'ruok oseko nyiedhore e wadhno kolero ni sani kwan meli marito gowo gi osike Mombasa osedok piny nyaka 7. I've been fully briefed on the congestion. We are working on very quick solutions to make sure that the short term is addressed, but more importantly, the longer term does not have to happen, because we are the ones causing congestion by having the scanner too soon at the port.
we probably need to create more space for scanning. It doesn't have to be inside the port because of the different agencies. How do we deal with the empty containers so that they are not causing unnecessary congestion because of the inflows coming in? For every 4 containers that come in with goods, we are shipping 1 container. Odiochiengni ma kawuono ma piny mangima ne hingo kendo dhialo odiochieng' ma Nyakalondo jofwambo e counties mopogore opogore ne wuok oko mar hingo odiochieng' ma kama kendo yango okang' ma Nyakalondo osegoyo kendo medo goyo kaka jafwambo mar Mombasa George okoleronwa thor wach mar higani. Jofwamb weche e kaunti ma Mombasa ne kawuono jowuok oko kar rombgi mar dhialo odiochieng' Nyakalondo ma iyango higa ka higa kochopo tarik 13 dwe mar 2. E wuoth mane gibago kowuok e kar tunge liech e apaya ma Moi nyaka e alap ma Burhani, jofwambogo ne oriwore gi moko kuom jopiny kaachiel kod jopuonjre mane wuok oko mar dhialo okang' ma Nyakalondo medo goyo. Diere mane koro ne mbui donjo, oganda mathoth ne ng'eyo ni koro redio dhi rumo nikech koro ji mang'eny biro dok e mbui. To gimoduogo timore ni redio duogo okang' maduong' malich mokalo nikech redio kendo koro yude mbui. Tinde nyithindo wuothe mitandao kage wacho ni wahenga waamini kwamba tunatazama redio kwenye mitandao. Koro redio en achiel kuom ute fwambo ma ok ne lal kabisa nikech oyot mondo miti kode. Diere mane koro ne mbui donjo, oganda mathoth ne ng'eyo ni koro redio dhi rumo nikech koro ji mang'eny biro dok e mbui. To gimoduogo timore ni redio duogo okang' maduong' malich mokalo nikech redio kendo koro yude mbui. Tinde nyithindo wuothe mitandao kage wacho ni wahenga waamini kwamba tunatazama redio kwenye mitandao. Koro redio en achiel kuom ute fwambo ma ok ne lal kabisa nikech oyot mondo miti kode. Ajaluongo ni threats ma jofwambo osebedo ka kale koa kuom jotelo kaka wabunge, kaka MCAs, kata kaka jopiny be nitie seche moko mabe okagiwinje gi jofwamb weche. Koro mago among threats. Mtu ambaye analima, ule mfanyikazi wa kibanda, hata saa hii unapata kila pikipiki yote imekuwa redio. So naona kwamba redio imeleta mafanikio mengi kwa upande wa elimu. Unapata kila Saturday radio stations zote ni kama ziko na kipindi ya elimu. Toni mar thor wach mar higani ne Nyakalondo kod lony mar mbui midendo ni artificial intelligence kata AI, lony ma kama gikoni medo mana bero chenro ma ok mayo gi thuolo mag tije. Inyalo kawo duonda kaka koran Daudi kama, inyalo kawo duonda miketi to kodhi wuok duonda kaka an kama to ji mang'eny dwaro gik ma authentic, gik ma kare, gima en sie. Koro AI ni to konyo mana mano mi waber tije mag lendo chenro ma watimo, lakini okonyal riembo wa tich. Moko kuom jopiny kaachiel kod jopuonjre ne bende ogolo pachgi kotenore kod weche mag Nyakalondo. Halaiki ya mashabiki wa mchezo walikuwa wakisikiliza redio. Redio ndio ilikuwa chombo cha pekee ambacho kilikuwa kikitangaza mashindano ya mipira. Elekea mambo ya uchaguzi, kwa hivyo redio itakuwa ni chombo muhimu sana katika kuhamasisha wananchi kuhusu mwelekeo wa vile uchaguzi unafaa kuwa. Furahia kwamba tumetembea na watangazaji mbalimbali. Wanafunzi wamepata kuona kwamba taaluma hii ya utangazaji ni kweli inaweza mpeleka mbali. Naamini kuwa hii ni kimoja kitengo ambacho hakiwezi kufa katika hii dunia. Maana ya sambaza habari, yajulisha watu matokeo ya sasa hata yatakayokuja hivi. Mageti moreka jofwambo e kaunti ma Vihiga ni bende obago nyasi makamano. AI itakusaidia kuandika story, kuresearch, lakini haiwezi enda kuleta breaking news. Breaking news itahitaji mwanadamu. AI ni mzuri, watu waitumie vizuri na isiinterfere na your professionalism. Tusirely kwayo 100% na tusahau the profession itself. Nyasi maket kod mano ne bende obagi e kaunti ma Kisii mano yuoye gi jagoro e migawo mar tudruok kaachiel kod jaod bura ma Kisii. Radio is one of the earliest means of communication. And in fact, radio is the most sort of effective way to communicate across the population, from the rural villages to the urban centers, those driving cars and all that. Nimefanya huko 11 years. Sasa radio ndio mambo yote, radio ndio indamusha watu, radio inafanya information na mkisikia ngoma kutoka kwa radio mna dance pole pole, so radio ni kila kitu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. En puoch gi pak ne jofwambo kaachiel kod radio ting ma gisetimo kuom kinde. Kawuono dona kawo thuolo mondo mi amos ng'ato ma en jafwambo iluongo ni Felix Oguyo Jakamolo
Wawacho ni kaunen chieng radio kod jofwambo koka mose to kobiena somo news nyaka londo mara mogimio Felix Oguyo walunge ni Jakamolo ng'eny gi nyinge mathoth. Amosi atonge maonge kikidhi mabor waduogo kod mathoth to kiywe matin. Ng'ama teri e jela en jajuo. Kare mana jakuo. Kibikwala diriyo bwana. That is a very, very serious case. Kani jakuo. Ikuodu yuwa kama nango jakani. Nigori odhi omango. Wewe ninatoka wapi? Anje umambi. Kwani ngatungisini anaweka dhongdala. Maki angono. Imebidi nimejificha nikatoka. A friend in need is a friend indeed. Nimedecide nita record baadaye. Kikilo kupacha. Kionge kiki malongo minyanyisa. Nyonoko. But I hope ninge the consequences of gigiminyisa. Ikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka oko mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Tidhi wacho ni evidence hotel olor gi kiful. Iwinjo nyar ma jaba wacho ni jogo nose dare landi. Besti, it is true jonyuoli ni e jela. Anywho, bye. Refisha ushinde. 50k ya Vasha ama MMF. Haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kuku mar riwruok matayo tuke adhula e pinje mag Afrika lero ni tuke mag AFCON mibiro bagi e pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania biro bagi higa ma 2027 kaka nochan, kendo ok nyal chwal nyime nyaka higa ma 2028. Jakom riwruok mar CAF Patrice Motsepe wacho ni tuke go ibiro bagi dwe mar 6 gi 7 higa ma 2027. Over the last few days, I see lots of media speculation, whether it's social media or even I'm told in the Guardian, the Guardian newspaper, in London, one of the most respected newspapers in the world, that there was an allegation that I am here to tell Tanzania and Kenya and Uganda that I'm taking away the AFCON because our three countries are not going to be ready.
that's totally unfounded. That I am enormously confident that we will succeed. Will there be challenges? There are always challenges. Ka wawere gima godhi weche motenore kod tuke mag CAF ma team mar Nairobi United nosuke pachoka kendo ikore mar biro tugo gi team mar Maniema ka gi geno yudo loch margi mokwongo. Kara beno sedhi chiyo ke group